Emulated throughout the country. Onge mar kuonde tiegruok mar bero talanta mag tuke kata Sports Academy en achiel kuom gigo mathiro mich mar tugo e kaunti ma Homa Bay. Kanoloso e sach nyasi mar chako ayanga tuke mag Ong'ola Super Cup e skund primar ma Koduogo mayudore Kanyamwa Kosewe e kar chung' od bura ma Ndhiwa. Jasil tukego Victor Ong'olo owacho ni gimedo keto okenge mar neno ni gichwalo jotugo nyaka e timbe madito manyalo konyogi e dongruok kokalo e adhula. E sechego jo ohala e aluora ma Koduogo bende onyiso geno ni yudo gidhi yudo yuto mabup e kinde tukego masani ywayo oganda mathoth kowuok e aluora ma Ndhiwa kod ma oko. Timbe ma ok tin e 55 dhi bedo. Kendo ohala otimore maber kendo ageno an gi geno makende ni community mor kabisa kaluwore ni ji ouso mang'eny. Anyalo wacho ni tournament ni en gima ber moloyo kaluwore ni odhi geng'o gik maricho mosebedo katimore e community diere mag rusa. Koro nabiro mondo mi ausi e cup maduong' ma wuodu okelonwa ma Victor Ongola. Victor Ongola mokelonwa gini an oberna nikech en nyathina an mapuonje nasari koduogo ka. Man mamako lwete e kondiko kalam nyaka koro wuok oko. Koro mora nikech tich na dhi mbele. Our main objective sani en ni wa create, wa nurture talent mondo youths wagi bende otugne clubs machalo kaka Gor, clubs machalo kaka FC Leopards, gitugo e Kenya Premier League. To nyithindwa bende waket busy e holiday ka.